Kod mojonga chije prangwen kod achiel maitudo gi nek ma Shakahola inyalo donj gi ketho mar nek. Maen kaluwore kod lipot ma opedhi e doho gi jomin bura. Jalupo gai mar jomin bura Jami Yamin au kone doho mashanzu ni achije go ntiere kod tudruok gi nek mar ji ma Shakahola. Magitimore kaka wuono ringre ji 24 ne otimne gi bero kod jotim bero mag sirikal. Ringre 23 kuom gin mag nyithindo ka achiel en mar ng'ama ng'ongo. Jabero maduong' mar piny owacho Johansen Oduor oyango ni ringre go nyiso ni ji auchiel nyocha ne otho kaluwore gi kech. Today we managed to do a total of 24 postmortems, and among these 24 postmortems, the bulk majority of these were children who were 23, and one was an adult. The female were 10, while 8 were male. 6 of them we were unable to ascertain the gender because of decomposition. All of these bodies were decomposed, 24 of them, and then we were able to ascertain that 18 of them, 6 of them died because of starvation, while 18 we were unable to ascertain because of the level of decomposition.